Johala e dho wath ma Dunga koro kwano lal kaluwore gi rochruok e chenro mag ohala e dho wadhno. Magi wacho ni nibiro kaluwore gi pong' mar nam Lolwe masiko monjogi kinde ka kinde kata obedo ni yande gigero ohinga e alworano. Kane gitwak gi Ramogi TV odiechieng' ma kawuono, johala go ywago midhiero ma gikale kendo lero ni kata kwand jowuoth malimo dho wadhno bende koro sani medo mana duono. Giywak ne piny owacho mondo okonygi mapiyo kendo resgi e midhierono. Hata hivyo wameanza kupunguza watu. Nam opong' ma pi ng'ok nyaka oko ma kata koro wendo manya donjo mondo ausne kata rech ok anyal yudo. Nam sani pi sani ng'ok mang'eny ma kata katimra onge. Samoro odwa ni oidh nyaka lam, samoro be ochako dok. Ka sani to ng'eny ma sani koseng'ok mo osechopo kae to koro kata koro ohala koro olor alora. Kata wendo kobiro ok onyal dhi boat keche openjo ni odhi e nam to pigni matero ji. Koro onge otherwise kaka wanyalo timo. Okay, kaka gi sani king'iye, iyudo ka at least pod ibiro ka pod pi odok, sani pok obiro. Then oluwore gi weather, climate change, ka weather change to opong' kabisa. Ka ang' ibiro gimo sa 10 ibiro kopong' nyaka oko ndara ka kata mtokni ok nyal donjo. Kama okete maram kata kiteno, mano konyo mana ji ariyo adek moko kaka otel kuma opange no, but koduogo koni to ok okony. Bad migao mochung' ne